E kinde ni ma oganda ikore ne bago nyasi mopogore opogore dwe ni ma Disemba, onagi modak e boma koro jiwo ni oyudie thuolo mar ringo dok kaluo mar bedo kanyakla gi jogweng' kendo tayo chenro mag manyalo kelo dongruok. Magi owachi bang' yangore ni moko kuomgi kwamo e boma nyaka e kinde mag nyasi ka ywak gi maduong' en pek mar ngima jojaoko. Nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mar loro higa mane okelo kanyakla jokanyo e riwruogo nagi midendo ni Nyikwara Mogi Jomvu Luo CDO e od bura ma Jomvu Mombasa. E romono mane otelne kod patron Victor Abayo, jokanyo ne ojiwo mondo mi okawie thuolo ni mar Desemba cherore kaluo kendo tayo chenro mamoko mabende kide kelo dongruok e kor gwenge. I encourage members ne ng'ato ka ng'ato kana faso chopo mar rusa kama ng'ato nyaka ring dhi e dala mondo dhi ong'e ni to ka ode manogero cha oulo dhi go koso nitie, odhi ong'e ni to min gi mowe dala cha ni ngima koso chal nade. Joluo thoth gi lal Mombasa ka nikech Mombasa kidonjo Mombasa to wacho ni donjo yot to wuok tek. Ji mang'eny sani gin jo barua. Yore samo kata ng'ato mondo mi oyud pesa munyalo ng'ado ogero mondo dhi go dala. Aliso be 10,000 mano dhi giduo mano kuom ng'ato achiel. Koro kiri nyithindo kata na beach. To tich ne onge barua. To nyithindo bolal. Nitiere jok mano biro chon maparo ni mage ma jok ma mistake mage ne gibiro kone mage lokore jok kone. Koro wacho dholuo to wacho dhok ma koni ndi. Koro mage jok moko dhi dala. Lakini jaluo kamili mano biro gi gari moko nyuol ka. To dhi dala ya basi sopog ma no nyaka bei. Kata kamano ne gikoni biro gi kanyakla e thuolo mar higni 2 mosekalo osereso jokanyo mathoth to chutho ni mar thoth gi gin mago mayuto gini piny. Wan gi merry go round, wan gi investment committee ma plan investment mar group, wakonyo jowa bende ma nigi shida kaka ng'ato oyudo masira. To group ni wabiro for unity with a purpose. Wabiro mondo wariwre mondo wagere wan wawegi, mondo watimo ohala mondo wayud dongruok kaka joluo modak Jomvu. Mine wa manie group gin joma timo ohala matindo tindo, ma joma ma youth be manie group gin jojua kali thothgi. Koro nwawacho ni to accommodate everybody, nwaketo monthly contribution mar 200 mar mondo mi kila ng'ato nyalo chopo lekne mar bedo a member. Ang'eyo ni jobura seche moko jomoko jowacho ni pesa cham, pesa itiyogo marach. To magi gin gik mawuok ga ka onge transparency mag pesa matiyo mag jobura. Kabinde gilero ni ma en achiel kuom chenro mageto bedo gi duol e weche mag telo. Wasicho dhano 250 gi sani. To pod bende wakwayo wan gi thuolo mar rwako jowa moko manyalo biro mawelo manyalo gombo mondo miyo obed kodwa kanyakla achiel. Group wani agenda ne maduong' en mar dongruok economically, but siasa ok nyal we kando nikech siasa is part of growth. Koro good politics is good development. Politics ok wanyal wacho ahinya, but politics is part of us kaka jomodak e county ma Mombasa. To kanitiere jowa kata mama ma nitiere gi geno mar bedo e siasa, to abro miye support kaka joma mine. Gombo mar gikoni en neno ni rieko magisume boma bende gichwalo e kor gwenge to chutho mago makaluo kuma giwuokie. Ma investment mwatimo ka wadwa ni mondo ikawe itere dala be. Sama in dala cha inyalo timo investment mari dala. Kineno ka waloso wach mag rech kae, inyalo dhi dala mibi pidhi rech. Ineno ka watimo table banking ka, inyalo dhi dala miyud mine wa bende uso alode ang'o dala kande. Bende nyiso gi ni awa mari oko masumo ka oko. We mondo waginuru kwa chokre ji 10 ji 20 wanyalo solo pesa kama tinyi wa ming'ane odhige chiro okelnwa ge profit. Tinyi wa ming'ane odhi omonwa nyanya odhi uso kelwa profit. Koro maduong' manyalo wacho kawuono naduoko erokamano ne Nyasaye mosebedo kodwa nyaka nwachak higani kendo koro watieke odiochieng' ma kawuono. Ka jodala madhi Christmas, anyalo wish ji Merry Christmas to gi Happy New Year. Ne sani koro wadhi e December. December oting'o gik mang'eny, to January be biro ne nyithindo madhi school. Akwayo ne parents kata kwa dhi gini kik wa celebrate ahinya, ma dhi miyo ka nyathi kochopo January mwatero nyithindo school to koro yudo ka tamoa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.